pinja mokalo benwago kaka mbaka kama to kala ang'o madhi timore kaka jo-Azimio. Ombija kapok aduoko mano bigeni okil awinjo ka okuot mo madiriyo ochalo ja Kristo to mon kuot ni jadolo kanon jadolo be anda ang'eni mo be wacho ni kik uchoke moingo munyalo choko iwicho usuru onge gwa kade mo mano nitie to koro winjo Ombija penjo maber kadi po nono ni okalo to jo Kenya pod dhi mana hinyore nekech public participation mitimoni to onge tiende mano to biro nyisi nekech jogi oseset target okil ong'eyo ni joka oseset target ka en 3 trillion tikele 3 trillion kati ng'ado Ombija nyaka negative payslip ting'ade nyaka ochop 3 trillion mondo los ndara oger udi otimang'o mano kare to jopiny nigi alternative gin gi ratiro mar kwedo wechego e ndara gin gi ratiro mar chenjo chikego katiyo gi mjumbe ne e od bura to wan wachake od bura nikech koro mjumbe ka mjumbe mari ing'eyo ni chieng' go kura mar bilni obiro bedo kacha mokwongo nyise ni bede od bura namba 2 nyise ni nyaki ping weche madhi keto ngima wadhi malo koro joganda wanyisou mjumbe ni cha chieng' go kura kacha kadi po nono ni pachi mani miyo joka cha gitamore tigi mjumbe ni to ka gitamore winjo mjumbe ni to wuog oko okil Ero kamano. Sakoro mayo wawang'o. Ero kamano.